oloki. An an gi way forward. Nairobi ka olok chik. Akia ni gin jo ombudsman, akia ni iluongo na mo ng'iyo chike. Olok chik ni jogo madwa telo Nairobi ka timo application. Tigoyo gi kogno ting'iyo ka gin joma nyalo tayo Nairobi ni kik bed ni igo kura ne gavana matayo Nairobi ni. Ma e capital city. To voters go kura karango mfuko mar ng'ama ochung'. Mano e gima ketho Nairobi ni. Nairobi ka ji apply kata ka George Bati ema nyalo manage Nairobi kuom ranyisi to otimo application tigo gi kogno to kapod ipango line tigoyo kura ne gavana ma Nairobi pod wabiro yudo bad leaders and jopiny pod biro ywak. To adwa wacho kama, Tieko. nikech gavana noserese to Bati gowetena gi nyaminwa unyalo yie koda ni seche milwar e pi to ji ariyo goli, ng'en kidok e pigno mar ariyo to nam nyalo yweyi. Koro obed motang' ni nosegole e nam ataro, kik oyie mondo odog kacha nikech kodok mar ariyo e nam to onyalo dhi. Erokamano. Mane gi chakruok bedo gi giko. Chuny yawa modak Nairobi, giwacho kendo gigolo manie chunygi. Ting' koro dong' ne